Anoketi miyiero go ng'ato en ni piny miae nyaka puodhi. En sheria ema koro chuno Ruto mondo puodh ng'awa Raila. Ok en a favor. Mar ariyo, ka Raila dhi e AU, ok onyiso ni koro ko jatelo boko ja Kenya. Gima hinyo ja Kenya, jatelo moro amora oyiene mondo wuoyi. Sama ker mar piny nosewacho ni miyo ji mana 10,000 to gi bilion achiel diloso klese to konyi elaborate ni 10,000 ni wadwa chiwe kuom ndalo marom kama nikech pigni no fail to nyiso piny ni kodhni odhi rumo dwe mane. To so far kaka government a cabinet meeting manyocha wabedi kane wa assess the impact of jangane ochal kama to kendo wapimo ni onyalo dhi bedo machal kama. Koro magi gik ma waketo in place ma dhi timore. Mano ne president okotimore nade okowacho. Mane omiyo Raila nowacho ni gini kang'iye mos ka jogi nyore kwa e cabinet meeting to gima gibiro noga en mana 10,000 gi 1 billion. To ji tho Nyanza, ji tho Nairobi, ji tho Rift Valley, ji inyore Mombasa, ji inyore in Eastern and all over gini inyore. Now en gima onego bed declare ni a national disaster. Sama obedo declare national disaster, what it entails en niya nyaka jok molony mok ni Kenya ka nyalo biro konyo wa gi paro manok mi wabed a lesser country. Piny maber ma jotelo beyo ka nitie gima hinyo jogi tidwaro negi kony kamoro amora. Ochalo dhako ma nyithinde nindo kech, dero thuolo bedi. To koro nikech chuore nitie thuolo to tame nego. Ok odwa kudo wi chuore ni thuolo tame koro ling to nyithindo nindo kech. Mano dhako marach. Dhako maber biro go uwi ni uwi konywa uru. Gini hinyowa. Uwinjo kamano. Koro miyo mano e gima nadwaro ni mondo awachi ni Raila ni kare kendo Raila biro wuoyo kaka jatelo mar piny nikech joma hinyore gin joge. Koling tiwacho ni Raila otimre nade oling. Kowuoyo to ni ok onego wuo. Mano koro wahinyo Raila. Ai. Mak paro ni kanyo meshima Peter Masara kata kwa stio ngeni gimida medo wakawiye masantie otebeni ma joneno oroka odogo mondo masomo ko chiwo paro ka wadonje twak machielo madhi biro bang yuyo maka osanya koro mogi jwang chenro mar piny yueyo mokwongo wachope sani waduogo ka ko twak orango koda menyo county ma Migori kod kuonde chung'ur bura mopogoro opogore kaka gitiyo kod omena no mano mar NG-CDF. Science Ario sekalo daika abirio wakawiye masani. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tuni moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Enda na cheki yako.